Wasekwero wach mar goji gonde mokala ng'wen. Kosero mang'wen tiweyo go ng'ata bich, auchiel, abiriyo, aboro, apar kod ariyo. Ketho mit mar adhula. Yiero mag nok e tilo machielo ne ogore Luanda tok do mamalo mabet Eldoret golo chik machungo kendo choro yiero go manochan kawuono. Maen kara bedo ni tim maluongore ni New Dawn ne bi oseo ne jang'ad buche duol mochung' ne winjo ng'ur matuke kuom nindo nyakonchiel kendo rem mako motegno ng'eto mowinjore. Seche ma nok kapok ne ochung yiero, Andrew Mudibo mar kambi mar Maliku ne odinne laro kom ma jagoro ka iwacho ni ok oluwo chike ma tuke gichung'. Yiero go ne onego bed ni bago tarik 23 mar dwe mar Ang'wen higani, kata kamano nyaka sani pok gichopo winjruok. We were ready to proceed with the elections. Unfortunately, we got an order which has given no room to be able to proceed. This matter has been filed in the Eldoret High Court. We are not able to proceed with the elections. As an executive, we've sat within a very short time, considered the matter before us, and found that proceeding will not be good for the organization. Kwaro mogituke ma kaunti ma Kisumu pod dhi nyime mana kami mana duoko matin to ni pool mano mar Kisumu Day nogo lembo Kasagamo go Moroni 4-0, Ngere Boys go lemba 5-0 Kisumu Day, chago Moroni High 9-0. Pool mano B Agai Mix nogo Kisumu Boys goal 1-0 kata kamano tuge kinda Agai then Agai nogo Kisumu Boys 1-0 Lela ne ogo 2-0 gi Dago Kokore. Onjiko High gi Kisumu Boys wuok 0-0. Agai Mix to Godago Kokore. Gima nyalo wacho ni Kisumu Boys koro ochwalo ng'ur ka giwacho ni tim mar Onjiko oketo jatugo moro mane ok owinjore mondo mi otugi gi dongere iluongo ni Mamluki kata Athman. Mane mokelo e giko mar mi weche manyien chenro mar Ang'ich Welo Nyakwaro Mgajwang gin mathoth jogo mariwore koda mana kasomo